Chendren page laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka awacho ni ngima en mwandu. Wan gi Dr. Batie studio olony e weche mag lak. Erokamano ahinya manake kiwinjo no jahera mar chenro mar page laktar wantiere kod Dr. Batie studio en gi lony mokalo e weche mag lak kendo kanyo wachaka twak achiel kachiel. Daktari kawuono wadwa ni wagoye mbaka e leke maremo. Leke maremo kata lak maremo osekelo chandruok ne oganda wa mathoth. Leke maremo osekelo midhiero kachiel kod achiedh nade ne oganda wa mathoth. Hie lak maremo kata leke maremo gin leke mang'o motimo. Erokamano Ruth, kana kaka iwache no, lak maremo nonro senwang'o ni mano e rem malichie mar ariyo koluwore gi rem mar muoch. Rem mar muoche namba achiel kata lak namba ariyo. Matiende ni wan joma chuo lak maremo e rem maliche kabisa ma wanyalo bedo go. Omiyo en rem malich kabisa. Mar ariyo, ji ang'wen kuom ji apar ose kalo e midhiero mar lak mar remo. Lak mar remo inyalo kel gi gik mathoth. Mokwongo ma timore seche mang'eny, lak mar remo ikelo gi kanitie bugo e laki. Kanitie bugo e laki. Matiende niya bakteria manitie kata kute manitie e dhogi, kech dhok nigi kute mang'eny ma wadak go. Kute mang'eny wadak go to gichamo laki mos ka okirudh laki e yo makare to chiemo dong' e laki to kutegi gitiyo gi chiemo ni. Ka gitiyo gi chiemo ni to gima gigolo en acid. Koro acid ni ema chamo laki mos bang' higni mathoth. Ma kutegi seche magine laki ka ato gigolo acid. Ma acid ni ema tieko lak, ema kelo buge lak. Koro acid ni ema chamo laki mos nikech lak miwinjo no be e fuoni matek e del molo fuoni moro amora. Olo kata chogo. Matiende ni ko acid ni dwa chame mos kata onyalo chame kata mana bang' higni 10. Kochame chama mos ka. Koka ichak winjo rem. Matiende ni koka ochopo kuma gik miluongo ni nerves nitie. Okejo chame mos bang' ndalo machal kamano. Koro nyalo bedo kada ni ndalo man pod itin, ine tiegruok high school, ndalo maniting'o box achiel mar buskut. Ndalo cha noting'o Britannia. Kenitinge box achiel te. Box achiel. Maka biliwo mana ji kosenindo tiumori yongeti. Koro ichame mos. Igol kata mana ariyo kende cham kiny kendo. To inenda kamano mokirudho laki. Koro bang'e chiemo ni modong' e laki ni ema kute ka tiyogo chamo mos to gigolo acid. Koro acid ni ema dhi rego laki mos ma gichopi kuma nerves nitie. Kuma nerves nitie idendo gi dho ngere ni pulp. Kane watimo biology chon cha nopuonjwa ni nitie moro iluongo ni enamel, moro iluongo ni dentin, to maiye kabisa koro iluongo ni pulp. Kama koro yom ma nerves nitie. Koro kochopo kanyo koka rem chakore. Emomiyo inyalo yudo samoro ka ng'ato nin gi buge laki to ok idew nikech pok ochako rami. Tiende ni osechamo mana enamel ma oko ni osechamo, pok ochopo iye kucho. Kochopo iye kucho en rem malich kabisa. Chieng' moro osiepna moro ne gona mbaka. Kaka nowinjo gotieno ka lake rame. Oduogo nyisa ni ji ne nyise ni noromo kode mana e dier otieno kowuothe ndara. Nikech en rem, joma osebedo kode ong'eyo. Osiepna moro be nonyisa ni ochiew koro okawo mana lembe
onindo mediero to tin e dier ot mang'ich mondo mi ng'ichno okonye. Mondo mi ng'ichno konye. Koro lak maremo en rem kabisa. Manyiso ni hie namba achiel manyalo kelonwa chandruoge mag lak gin kute ma wawe dhogwa ahinya tok chiemo. Kopogore kod kute ma bende yudore e dhogwa mang'eny to ichwalo gi kod chiemo ma wawe dhogwa. Ang'o kendo makelo rem mar lak? Erokamano. Mar ariyo, laki nyalo barore. Ang'eni nitie jo mathoth ma kata kodhi kumimadhe soda kose miye ni to kawe oyawe gi lake, okete mane oyikode, okete mane lake kako oyawe no. Ka iketo idio laki na inya gi soda gi wi soda cha gi chupa, lak nyalo barore kadhi piny kama mana matin. Masa moro ito be king'iyo to kiwinj kata samoro to kinene to barore kodhi piny matin gi dho kisungu kata dho ngere iluongo ni cracked tooth syndrome. Omiyo wanyiso ji seche mathoth johera mag soda wuoth kata go pena ma inyalo yawo. Koro mano mar ariyo inyalo kel gi gik ma ok onego bed ni waketo e lekewa manyalo miyo lak barre. Mar adek, lak maremo be inyalo kel gi gima opogore gi lak kaka gam kata ring'o momako lak. Ring'o momako lak nyalo bedo ni nigi tuo. Ahinya tuo mar ring'o momako lak ikelo ka ok warit lakwa e yo makare, e yo mar rudho lakwa gi gik makamago. Koro miyo ring'o momako lak bedo mayom. Samo bedo mayom no, ochako dhi piny. Omiyo samoro kata kiromo gi ng'ato to king'iye to lekene neno ni boyo. Leno tiende ni lak to komedo dongo to ring'o momako lak odhi piny. Kotenore kod tuoche. Kotenore kod tuo mar ring'o momako lak kata gam. Koro samo dhi piny ni makoro oyawo tie laki kata roots koro ni oko. Roots go miyo obedo gi rem, kelo rem. Akeni wantiere gi picha no daktari, picha moro bende waneno ka ma bende ni kelonwa ka ma en ranyisi mar lak ma acid osechamo ma otucho. Mar ranyisi mar lak ma acid osechamo ma otucho ma ochopo iye, tiende ni koro chopo e rang'iny ma koro chako kelo lit nikech osechopo kuma nerves nitiere. Erokamano ahinya. Ok ang'eyo ni de wantiere gi picha mar tuoche mag ring'o ma siro lak ma okelo maleke oneno maboyo bende de itangonwa. Kopogore kod kute ma en namba achiel, namba ariyo wayudo kacha lak mobarore kotenore kod keto pressure e laki. Iwacho ni in ming'eyo soda, in ming'eyo kata kong'o gi laki, inyalo kelo chandruok ne laki. Mar adek wayudo kacha ni en tuo ma bende nyalo mako gums mag lak. Ang'o kendo makelo rem mar lak kata lak maremo? Rem mar lak samoro nyalo bedo no biro to ok okele gi lak owuon. Tiende ni iwinjo rem kabisa to kidhir daktari mong'iyo laki te to yudo ka laki ber. To rem mar lak nyalo wuok kuom nerves mag lak. Ang'ini nitie picha idhi nyiswa. Nerves mabiro e wich, leche mabiro e wich, mabiro e lemb ji kod e wich oko ka giwuok e obwongo. Obwongo nigi leche 12 to mabiro e wich ka mamiyo kata ka ng'ato ng'wenyi tiwinjo en mar abich. Nying kisungu luonge ni trigeminal nerve e lerno. To kogik gi iye kumoro ka to pogore didek. Moro biro gi ka. Ma en ler achiel ni kowuok gi koni to dhi kochopo obwongo to pogore didek. Opogore didek. Emomiyo iluonge ni try tiende na adek. Koro ng'eni samoro be dakteche kwa wacho weche gi to ng'ato to wacho wach malich manade no. Be onge gima lich e weche gi. Try en adek. Germinal wuok kuom wach mar to germinate. Tiende niya oti didek.
trigeminal. En mana kamano. Koro samoro lechegi ema nyalo kelo lit. Kech ler ni wuok e wich kabiro nitie kaka oluwo yore moluwo samoro kumokale okalo kuom leche mating'o remo be samoro gidhi gichopo machiegni koro ler mating'o remo ni regore kuom ler mamiyo wawinjo lit to kelo lit makamano. Koro luwore ni ler ni ohinyore gi kanye. Ohinyore kosepogore to tiende ni inyalo winjo lit kumoro achiel. To kohinyore kapok opogore tinyalo winjo lit komako te. Ma elit ma samoro gato nyalo winjo ni bath wiya koni omako te. Samoro kaka itimri nyalo tami. To rem mar ler no bed picha ni daktari ma wantiere go kani. Antie picha machielo mopogore gi mar x-ray gi machielo cha mang'eni ibi ketnwa kanyo. Picha mar x-ray gi mar dhano wich dhano mogora nyadidek. Koro seche ma ler ni obiro mae picha mane wadwa wuoye. Ineno ka waketo rangi mopogore opogore. Nitie moro mamalo mondik ni ophthalmic zone. Ne wawacho ni gipogore adek. Nitie moro madhi e lembo mamalo miluongo ni maxillary nerve. Nitie moro madhi e lembo mapiny miluongo ni mandibular nerve. Be mago be nying momigi kaluwore kuma gidhiye tiluonge lerno te tiluongo ni trigeminal. Koro koluwore gi kuma lerni ohinyorego e kaka lit dhi luwore gi kuma lerni ohinyorego. To gima adwana achaka wachi ma jowa nyaka ng'e en e picha mar ariyo no mar picha mar x-ray ni. Ma picha mar jatuo mananeno ka osewuotho ir dakteche mang'eny. Ing'eni en rem ma ipani laki marami. Inyiso daktari ni mae laka marama. Gol ma daktari gini nega ogolo. Idhi yweyo juma achiel. Ichaki duogo. Daktari koro en machielo ni marama gol. Ogolo. Koro jatuo ni naneno ka osegolo lekene adek. Inyalo chorori achora machiegni screen mondo mipimne joneno mar chenro mar penj laktar. Jatuo ni naneno ka osegolo leke ka te. Kopa ni remnika. Ogolo lake mokwongo ni oyudo ka remonge. Igolo mar ariyo remonge. Igolo mar adek. To samoro yudo ka moko wayudo kosegolo mate ka gik diere ka to koro pani koro gin malo. Ochako kendo. Gima. Koro iyudo ka ng'ato badhe koni nosetimo nade. Ogolo te. Koro be kata lembi igolo laki koro ng'ato lembi chako donjo hiye. Kikidhi mabor kata matin jahera mar chenro mar penj laktar kawuono wantiere kod Dr. Batie studio wang'iyo kacha rem mar lak. Inyalo oro ote machuok SMS en 236000. Wakaw yoyo matin kwa duogo to wadhi nyime kod chenro ni. Seche mwakaw yoyo ne to ote mora madiher mondo mi penj laktar kaka Ramogi TV penj laktar.